Jotelo makaluo manyocha oyudo dhial e kinde nyasi mag Jamhuri onyiso mor margi ka gikoni ma obiro kaluwore kod tich matek magitimo ahinya e od bura kendo neno ni Jo-Kenya oyudo chenro mag dongruok. E kinde nyasino mane odhial jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed kod lemo mong'ere kaka EGH ka jaod bura mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed kod jaod bura mar Waraka TJ Kajwang' bende ne odhial e kidieny mokwongo mar lemo mar CBS ka jagoro mongirore migawo mar weche ohala Alfred Kombudo bende ne odhial e lemo onogo mar CBS. Jaod bura mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed ma bende obedo jaod bura manitie thuolo mare mokwongo e od bura moyudo michno osingo mar keto sinani e tiyo ne jo-Migori kendo keto mahino e od bura e neno ni jopiny obedo kod lokruok e ngimagi. Osingo ni ochano tich mong'ith ne jo-Migori mane oneno chia mare kendo miye thuolo mar chung'negi e od bura.